Sama idhi AUC kata in ni nyalo mnagoro kwayo mari kata mna Fred ni to ka piny ni okwendosi ni ne candidate marge to kayem mana kake wawacho ni jakom mar AUC nigi nafas mar betie buche mang'eny mayalo kendo gombaka ahinya to weche mag dongruok mar piny Afrika sama une komno kaka piny to namba ndege isomo gimalo ubedo gi yot gi nafas mar ng'eyo ni to ang'o mipango e piny mar Afrika ka gin weche mag maendeleo, wach mar kelo stima, wach mar thieth, weche mag somo tu bede nafas maber mar bedo gi gimiluongo ni insider information then pinyu koro nyalo align to gigitimo ang'o gigibiro mar ariyo sama Kenya en chairperson mar AUC to bende nitiere luor mimiyo godo piny Kenya e Afrika nikech koro gin ema gitimo gimiluongo ni day to day running mar AU administrative roles go gin ema gitimo ang'owa koro nitiere kaka uyudo pek moro samu gombaka gi jowadu e ang'owa e piny Afrika inyalo wacho ni unequal yes but maru nie gioteku moro nikech une komno unyalo decide gik moko mang'eny ji mang'eny dwa ng'iye kisiasa mabende ber kendo gen nitiere adiera mochomore gi kanyo mokwongo en ni Raila Odinga is a force and a factor e siasa mar Kenya siasa mar Kenya ok inya goyo kokiluonge nying Raila Odinga piny emomiyo sama William Ruto nowacho ni gidwa support candidate chamar Raila Odinga ka Raila Odinga nosewacho ni en gi gombono dhano mang'eny nowacho ni nitie joma kaponi Raila Odinga oyudo komni kako dhi yudo to siasa gi otimo ang'owa rumo nikech Raila Odinga no e currency mar gi e siasa ene gino magitimo ang'owa giloko godo either ni idwa yanyo Raila Odinga mondo neni ber kokamano tidwa chung ni Raila Odinga no ori Raila Odinga idwa dhi konyo lweny eka jopiny nyaka ni chiegni kode mondo yieri koro samonge cha tiyudo ka jok mung'iyoga ni kamoro amora magidhie kata en mna liel moro ei Marigat kuma population neno mna Raila Odinga TV to nene e picha to pok nonenega to kiluongo nyinge tichalo ng'ama popular ok gibi bedo gi nafas no to kata mna kaluowa bendi wacho ni nitiere josiasa moko mosiko mna ni gin gidhi konyo Raila Odinga lweny koro wang' ni penjo bro bet ditu Addis Ababa to lweny mane ma Raila Odinga dhi goyo kuro midwa dhi konye mano bende bro timo ang'owa bro bedo maonge emomiyo iwacho ni the Raila Odinga AUC is a factor in Kenyan politics. Nitie jok ma karia gidhi mbemore piny to nitiere jok ma bende bro yudo nafas mar timo ang'owa mar wuok oko mondo negi erokamano sine kaka ikete no wadhi konja kom lweny malo wang' ni Addis Ababa Bole International Airport kanyo kama nenya Fred adoni go wigi ni kum dakika maro machiel gi nus kama mondo dhi wach mar ODM kanno ka ji seta kare to wach mar ODM udo bome ka sausen rumo Victor ingeni mana kama je yienge